Masengeli lero ni ok osebedo ka ochopo e nyim doho kaluwore kod pek mar tije gwenge ma nyandwat ma ugwe ka onono chal mar arita. Bende ne okwedo weche mag ogai mar bad migawo mar doho Mikai Martha Koome kowacho ni ne omayo jang'ad buche Lawrence Mugambi jorit mage kowacho ni obila mane miye rit ne owil. In case of Honorable Justice Mukambi, the two security officers in question are general duty officers, and they were therefore recalled to attend VIP protection, security training, and also were replaced by two VIP. Responsibility of the IG to secure the nation is humongous task, and police work is unique. It is in the public domain that at the time the Inspector General was summoned to appear in court, he was actively involved in security assessment in the coast and northeastern regions in compliance with the duties that are assigned to him. Jotelo mag kanisa mapacho ka okwedo mokalo kang mane okaw kod ogai mar obila Gilbert Masengeli mar buono chik mar doho. Jotelo go wacho ni okang makamano en ranyisi marach ne jopiny, kendo moko kuom jopiny bende nyalo kawo timbe makamago ka oponi Masengeli ok okawo ne okang mowinjore kod chik. Kane giloso gi jofwambe gweng ma Etago, kaunti ma Kisii, jarob jakom mar riwruok mar kanisa mapacho ka NCK Laktar John Okinda owacho ni ber mondo mi tije mag doho luor ka bende koluwore koda katiba mapacho ka ma ok ng'iyo ngas matelo ma ng'ato nitiere. Jotelo mag kanisa go bende nosiemo mokalo josiasa mapacho ka mondo wek tiyo gi kanisa kaka lap mar goyo siasa. If the court orders you to appear, whether you are a top cop, top police officer, top magistrate, top preacher like me, I believe we must be guided and led by the law. We cannot lead ourselves. There must be a guiding factor. What is it that guides this nation? If it is not the law, is it a banana nation? Kenya is not. Kenya is a nation guided by law. Yes. And even the members of parliament, if it is a court issue, we want you to obey the courts. I understand that one top officer summoned 7 times, and every time he tells us that he's busy. What business does he have that causes him to disobey the law by which he protects? Sirikal osingo kaso chenro mag dongruok mopogore pacho ka mondo lok chal mar counties kendo gilok ngima oganda jo Kenya kokalo kuom chenro mar bottom up economic agenda kata beta. Kalore kod chike matayo piny owacho ma higa 2023, migawo mar arita omi tich mar tudo migepe mamoko mag piny owacho mondo mi chenro mag dongruok orum mapiyo piyo kaka nyalore. Magi oyange gi jatend migawo mar apaya kod wuodhe Davis Chirchir kod jowetene mamoko manie piny owacho kaachiel kod moko kuom josiasa mawuok e kaunti ma Kiambu, kama ne giyango ni giseyawo ayanga gedo matesendo bila ma Kihara. Bende giyango ni ne gitimo peksene gedo madhi nyime mar kar tiegruok ma Kiamba madhi muonyo omenda maromo shillings milion 70, kendo rango chak gedo mar apaya ma Muchatha Kayaba Nduota Gachanga koda peini mamoko madhi muonyo shillings bilion 3. Nawashukuru sana, napenda vile mmekaa kwa amani, napenda vile mmetupokea hapa. That is how people stay. You stay in unity. When a project like this comes, you must embrace it. Mradi kama huu kikuja, ujue ya kwamba hii barabara haijengwi mbali, inajengwa hapa. Faida ni sisi tutapata. Mmepokea maafisa wa serikali vizuri, mmepokea viongozi wenu wazuri, na mimi tukiendelea hivyo, wakati Mheshimiwa Rais atakuja kuomba kura siku hiyo, barabara hii itakuwa imekamilika. Chuo cha KMTC itakuwa imekamilika. Chuo cha TVET itakuwa ikamilika. Kazi yake itakuwa rahisi. Lakini tukipiga kelele, tukianza kuzozana, maendeleo itaenda kwa wale watu wako mbali na sisi tuko hapa tuwachwe nyuma.
Kawadhi kaunti Makisia ni gavana Manyamira Amos Nyaribo kokalo kuom okinde mage ochopo od bura mar kaunti no mar pigo kang mar od bura no dwa kaum chenro mar thiche oko e apisi. Gavana no osedwaro thiche oko nyadiriyo gi od bura mar kaunti no Manyamira kagise kuom tiyo marach gi apisi mare. Tiyo marach gi omenda mag kaunti mibadhi e kind weche mamoko. Okindi gavana Nyaribo kotelne gi Julius Anyoka kod Jacob Ongwele okwedo ketho ma osebed ka iseyo kod gavana no kage kwayo mondo med mi thuolo matiyo ne oganda e kaunti ma Nyamira. Od bura no biro goyo mbulu poni biro gol Nyaribo e apisi kata oyo. A court order, a court of competent jurisdiction. It's only that same order, that same court which has issued an order, which can make a finding that indeed some particular person or individual has violated or disobeyed its own order. No nexus has been exhibited in this motion to show the linkage between the alleged action and the conduct of the governor. Number two, no evidence. The charge and evidence do not provide the link to the governor on any of the grounds. Why did the governor accept to pay back the money if at all that was a blame of the Human Resource Department, Mr. Speaker? Then it would be that the Department of HR could have paid back the money, Mr. Speaker. Kile mmoja amesema hapa eti mswada huu uchahitimu kuonekana kwa hii nyumba ya sheria hapa. Ningeomba sana tuambie ilikuwa inahitaji nini na nini ndio hii timu ifike hapa, Mheshimiwa Spika. Hiyo ni kutuambia sisi hatuelewi na hatuoni penye tunaenda, Mheshimiwa Spika. Nekoromogi sabiro gideka parko dangwen wadwan mondo mi wakaw yo mokwongo chenro en mar migago kikidhi mabora podwa iko ni weche mathoth. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13 over 13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasee ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama venye
utaipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Minadai wote twenda hivi tubeti. No, for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLBA 671. Ngimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Machiegni kendo jatend piny William Ruto owacho ni apisas mag sirikal mamalo dhi bedo gi tich maduong' mar duoko aora ma Nairobi e chenro mag sirikal. Ruto wacho ni sirikal oketo maino mar neno ni rang'iny mar Nairobi kaka kar ohala kod tuke mag mor oganda omedore kokalo e chenro mar Climate Works. Ruto nolero chenro ni biro medo loso nying Nairobi kaka boma maduong' ma pacho kam kendo kama apisi maduong' mar bad riwruok mar piny mangima mochung'ne weche mag alwora UNEP nitiere. Nodhi mbele kowacho ni chal mar aora Nairobi ok dang' bed ranyisi mar chal mar piny Kenya. Jatend piny no wuoyo ka en e Kenya School of Government mantiere Lower Kabete kama ne otime romo gi apisas mag sirikal mamalo matie kaunti ma Nairobi. Thank you. Your Excellency, this team, I want to assure you, is a great team. This team will never let you down. And any time you have a matter that you consider very important for your administration and for this country, and you call this team and assign them to do it, they will implement it expeditiously and to the letter. Stay focused on dealing with matters of fighting illegal alcohol, drug abuse, mihadarati na yale mambo yanasumbua Wakenya kule mashinani. Number 2, make sure all our children are in school. Kila kijiji, you as the leaders mkiona watoto siku ya shule bado wanazunguka huko mitaani, ask questions. Let us know what is the problem and let us facilitate so that all our children are in school. Let us deal with matters of health. Let us deal with matters of keeping Nairobi clean. And let us also assist with making sure that Nairobi is secure. Masira mar mach mane umuoch mukuru kwa njenga machiegni kod mwindi mweusi Otieno Manyoro noweyo kaute maromo 100 owang'e kaunti ma Nairobi. Kweth mar msalaba makwar riwruok makedo ne oganda joneg mach ma kaunti ma Nairobi apisas mag obila duto ne oringo mar konyo reso ewi masirano. Jadeko yang ne weto ngimagi e masirano ka jodak modhuro yudo lal tok utegi kod ohala wang' e masira makamano. Wan godhiambo malit ahinya nikech plot ma jirani ne omuoch, gas no omuoch ochako wang', to nikech yore richo, yore geche manyalo nego mach go nyalo biro piyo piyo richo, koro plot achiel no omuoch, koro nikech koro yore richo nomako plode mang'eny kendo ji oyudo lal maduong' ahinya. Nyithindo ma onego dhi skul kiny, bugegi owang', gikgi owang' te. Imagine nilikimbia kutoka huku Transami hadi hapa, nikapata nyumba yangu, hata ingawa ndio ilikuwa karibu kufikiwa, wamepola kila kitu.
Unga zangu bando mzima nilileta leo hakuna. Vitu hapo manguo kadhaa zimechomeka. Sasa mandazi yenye niliacha tray mzima yote. Mimi hakuna kitu yenye nimepata hapo. Tunaomba tu ni serikali ikuje itushughulikie na MCA wetu yo Kimondo. MCA Kimondo akuje atuokoe juu sasa hata atujui tunaenda wapi shwali. Migo masomo koriro kod tenda rita kwe county ma Migori ochako chenro mag jiwo arita skunde duto e county no. Ma ebire kinde ma meye osebedo ka wang'o skunde mathoth e pacho ka. Masira mar mach ma osebedo ka nenore e kinde ma jopuonjre odakie to ahinya tam mar adek osebedo ka kelo penjo mathoth maloyo duoko. County Commissioner ma Migori Mutua Kisilu wacho ni gidhi bedo kod twak kod jokanye sekta mar somo ma oting'o jonyuol kod jopuonjre mar twak e weche mag arita e skunde. Oyango magi e kinde romo mane okelo kamoro achiel directors mag somo e sub counties duto e county ma Migori kod jalupgi kanyakla kod jotend arita kwe ka gitimo limbe skunde duto marango yore mag rito skundego. Forward, sensitize our population, the stakeholders in the education sector, and also ensure that where we have to have responses, we bring in the relevant departments. With us, we have Red Cross. We also invited the MOH and Public Works. And going forward, even in the sub-counties, we shall be working with them. As to what triggers this, we do not want to speculate because as Migori, as we've said, we are happy, we are peaceful. And some of the measures that we have put in place enhance the security guards within the boarding areas. We have also encouraged our schools to install CCTV cameras in boarding areas and, of course, listening to learners' grievance. Dialogue is a major instrument in managing disputes in an organization. Oganda jo Kenya mamanyo oboka mag sirikal kaka passports opande kaachiel kod oboka mag nyuol koro biro yudogi e ndalo 10. Kaluwore kod jagoro mogirore migawo mar donjo kata wuok e pacho ka Julius Bitok ma biro kelo yot ne jo Kenya kaluwore ni chenro ma kama osebedo ka deko mokalo e kinde machien. Kane oloso nyasi mar ringo odiechieng' opande e Afrika mangima, Bitok owacho ni oboke mag wuoth maromo 100 osechopo e apisi mag limbe mag pinje maoko kendo koro kwayo oganda jo Kenya mar mondo chopo kawgi. Kamano bende jonyuol makoro oro kwayo mar yudo oboke mag nyuol biro kawo mana odiechieng' achiel kende mondo mi giyud oboke ma kamago. Kama isha namba ibiro ketie oboke gi duto. Watu wa Machakos, watu wa Makueni, watu wa Kitui, watu wa Kajiado wanateseka sana wote wakienda Nyayo House kwenda kuapply passports. Ningeomba kwa unyenyekevu bwana PS, Machakos ni central kwa hizo kaunti zingine nimesema. Ningependa utufungulie ofisi ya Immigration Center hapa Machakos. Tumehakikisha kwamba kupata ID ni rahisi. Ukichukua live capture hapa within 10 days uko na ID yako. Hiyo ni maendeleo ama sio maendeleo wananchi? Sio ni maendeleo? Within 10 days vijana wote ambao watarejista leo, within 10 days you have your ID. Unajua kitambo ilikuwa ngumu sana kupata ID. Siku ile tulikuwa tunamaliza shule ilikuwa shida sana, lakini siku hizi kipande hiko hapa nyumbani hapa hivi hapa Machakos. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng dwaro mondo non chenro mag sirikal mag timo kod kembe mag ji giwegi kowacho ni Kenya nyalo bedo ni wito omenda mathoth e lwet wego rakgo. Jatend duond bura mar Movement for Democracy and Growth MDG bende okwero od bura kik lok togi ne jo Kenya sama ipenjo mar dito kotenore kod chenro madipoka omuonyo omenda mag jo Kenya kendo weya Kenya gi lwete nono. Kane olosi apis ruoth ma Okwala East Location mantiere chiro Masiranga, Ochieng olero ni piny Kenya oseneno kinde ma od bura ling thi tok lo sirikal mar barwa bara. Onyiso Ruto mondo bede ong'ala manyime duoko geno mar jo Kenya kuom sirikande kendo gol chik mondo non chenro duto ma sirikal timo kod kembe mag ji giwegi. My third term, and every time a coalition happens like the one that we've seen the last 1 month, Parliament going rogue,
Parliament is bought, Parliament becomes senile. And so we want to ask the executive, headed by the President, that we want to subject all projects being done by the way of PPP must be stopped forthwith so that they are vetted, they are looked at afresh before they are implemented. We don't want a situation where our country's assets are being sold at the cheap to people that are dubious, people that are shadowy, people whose histories we don't know. We want to request today here in Ugenya that the leasing of our airport JKIA must be stopped until due process is followed. More than one company is allowed to bid so that the running of JKIA. Jokanyo maromo 114 mawuok e sekta mar limbe mantiere kaunti ma Migori kod Kisii ni kod mor tok puothgi e chenro mar sidho jokanyo e sekta mar limbe. Nyasino ne otime kar tiegruok mar tije lwedo ma Kisii mar jiwo sekta no. Joma ne opuodhi koro yangi ni nyalo chwalo tije mag limbe kamoro amora e pacho ka tok yudo tiegruok madwarore. Chenro mar chwalo tiegruok ne ji e sekta no idhi chwale counties mamoko ma pacho ka ahinya mar jiwo limbe mar jopiny Kenya kara domestic tourism kanyakla kod tayo jolimbe mawuok e pinje maoko. Kaluwore kod apisa mar TTRF, chenro mar tiegruok no bende en mano ma piny owacho keto mar jiwo ngima jo Kenya kuonde te e pacho ka. We in Tourism Fund is propagating and promoting the agenda of Kenya Kwanza government of bottom up. Specifically, the training we've been offering here is to promote those who are in the tourism industry, but they do not have basic training. That is to give them a training, a recognized training. That is why we've partnered with Kisii National Polytechnic. And we've given them training techniques to give them a key to go to the world. We have reined up all activities, matters tourism, matters hospitality. So Kisii County is a county watch in the hospitality industry. And the TF, we need to thank TF for coming in at the right time to ensure that we upskill the people who are still in the industry, to ensure that we get to know the things, the way things are changing. And you understand that this is a space that is keep on changing. We are equipping these employees with the skills that they require to work better. We know that they have gained a lot of skills by working at the industry, but we are topping up. We are doing recognition of the skills they have learned, and we are also upskilling them so that they can even perform better. We are also shortly preparing them through trainings in various languages like French and Germany and Chinese. Koko manyocho muoch e kar kunyo mula ma Copper Hill e sub-county Manyatike chieng' Ngeso mokalo yangore ni okel kod ywaruok e weche mag kunyo mula e kar kunyo mula no. Ma oyange kod commissioner mar county ma Migori Kisilu Mutua wacho ni nonro ne dhi nyime kendo jogo mane okelo koko no idhi kawnegi okang' mar chik. Jafwambo marwa ma Migori Juma miyowa ler mar wachno. Ngeso matarika 14 madweni koko ne owuok e kar kunyo mulano mar Copper Hill e sub-county no Manyatike. Koko manoweyo ka ji maromo 6 moting'o obila 4 kaachiel kod MC no Mama Kalda Kanyarwanda Felix Okwanyo ne donjruok. Koko ni ne obiro bang' ka kweth ariyo mawachore ni moko koro siro MC magweng'no Felix Okwanyo kod gavana ma Migori Chileyako ne opogore paro kendo rocho bura mane ochan e kar kunyo mulano mar Copper Hill mabende ne yuore kod gavana ma Migori Chileyako, county commissioner e county ma Migori Mutua Kisilu kod welo mamoko. Pacha ne achako program mar romo gi jowagi e kuonde ka kuonde kaka kwanono mondo watim negi puonj. Koro gavana no kawo thuolo nikech weche nye wacho mang'eny ni ka gavana temo luongo bura mondo winji gigi to agenda ma josiasa moko dok godo kuom jopiny ni gavana nigi chenro mar kawo jo China mondo duogo ti kanyo. Ka gavana nyo donjo ni dhi wuoyo to nitiere kundi mar group ma nyoro selosi owuok jiwi got kama ridore to gichako bakite. Penjo maduong' en ni kokoni ne ochakore kanye to ang'o makele. E kinde nonro marwa ne wayango ni kata beni pogruok mar siasa
ne nyalo bedo kind gavana ma Migori Chiliako kaachiel kod MC no Mama Kalda Kanyarwanda yangore ni kokoni ne okelo ahinya kod ywaruok e chendogo mag kunyo mula e kar kunyo mula no. Ywaruok mane kind gavana gi MCA ok onego bed ni kele ne jopiny kama gitiye kama giyude konyruok. MCA nyocha osebiro mokelo ripode ne ground kaluwore gi bura mane gitimo ka gavana motieko. Koro gavana bende dwa kelo mage titame ni ok onyal wuoyo. Apisano mochuni chendogo mag kunyo mwandu ma ebuolo e kaunti ma Migori Joseph Boywo wachi directors mag kambi makunyo mula kanyo ma oting'o MC no Mama Kalda Kanyarwanda Felix Okwanyo ja ohala Habdi Khalif osebedo kod pogruok e yore mag kunyo mula e kar kunyo mula no. Gino mowacho ni mane okelo koko. Conflict that came up is as a result of the two owners of the company that are conflicting each other. Abdi Khalif men achiel kum directors mag kambi mar mula ni makoro pogruok nitiere ni ne oyango ni ich lach mag mokum directors mag kambi no e mosekelo pogruok kaachiel kod koko e kar kunyo mula no mar Copper Hills. It's greed now. That is where the issue is. One of the directors have negotiated with other people outside our negotiation. So it's already a breach of contract. Imagine somebody comes and tells you now you cannot do anything, just go. Khalif ne owuoyo bang' moko kuom jokuny mula ka otelnegi kod MC magweng'no ne obago ng'anyo ka kwede. Exploitation to my people must stop. Not only in Copper Hill, to other mining areas too. Michael Okweto men achiel kuom jokuny mula e Copper Hill wach ni yoroke kar kunyo mula no ok ochakore sani. Jo China magi wuoyi wigi sani ni nodonjo kaeri 2018. 2019 an kaka jakom mar Mineral Marketing Cooperative Society nadonjo negi ne wani gi case number 12 wayalo Migori ka 2021 gibiro gi license gichako tiyo gi license sama gichako tiyo gi license ni MCA ma koro sa en mane en director mar kambino. Commissioner e county ma Migori Mutua Kisilu wach ni en kod governor ma Migori kod apisas mamoko mag piny owacho ne gidhi e romo mar puonjo jokuny mula kaka ginyalo donjo e riwruoge mag saga kod wije ywagi mamoko e kinde mane kokoni ne owuok. By the time I was getting there, I think governor had already gone in, and there was fracas because he was starting to speak. But government is going to take action on the persons that perpetrated the criminality. Tend ODM e county ma Migori bende wacho ne gin bende gidhi nyime kod tim nonro ka otende kod ywaruok mar siasa ma bende chal ka gima nitiere e kind gavana ma Migori Chiliako kaachiel kod MC no Mama Kalda Kanyarwanda madutogi gin jokanyogo mag ODM. Bedwa dhi bedo kod twak mondo wang'e adieri mantie mopogore gi ma iketo kuom jopiny kisiasa. Waseluongo jogo te kendo wabiro ng'eyo kuma adieri nitie. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi Jua ng'amana kaka Juma ka Juma wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wamenyo ni jaod bura machon Otieno Karan. Clarkson Otieno Karan ne en jaod bura manyando kod od bura mar pinje Afrika ma ugwe Yala. Jarachenro ni Walter Nyambaga miwa siganda Otieno Karan. Clarkson Otieno Karan, Jamigingo. Jasiasa manyinge ne lemleme dho jothum. Otieno nowinjo mit to kod lit mag siasa. Higa mar 1995, Otieno Karan nonyuol kendo chako sombe primar ma Migingo e kaunti ma Kisumu. Nachako the school bar Migingo Primary School. And I saw me up to class 7. Then I joined Kisumu Boys High School. Kalure kod onge mar pesa, Karan ne odhi manyo tich. I could not continue with somo nikech wach mar poverty. I decided to go and look for a job. Nayudo tich gi jo Standard Bank. Oh, okay. Branch mar gi ma Kenyatta Avenue. Kalure kod chandruok mar wuon mare, nokwayo tich machiegni mar konyo wuon. Nachako manyo transfer mondo kela Kisumu. Karan ne yudo thuolo mar tiegore pinje mag Pakistan mar somo weche mag omenda. Ne gitera Eldoret branch kaka assistant manager. Koro ka gichako duoga Kisumu to ne gitera Pakistan for a training of about 1 year. Siasa ne ochako gwonye mi nodonje. Koro wadonje siasa mar Luo Union. Ma wakawo Fafa. Ne an secretary mar Kisumu branch. Mwachielo Fafa manyien.
Koro ji ne wacho ni wariembo Jaramogi. So in a sense, ne siasa mar neno ni ofafu obede gi lokruok. Koro bang' mano, ji otemo wuoyo, jomoko bo biro dala ka ir baba na ni nyathincha, odonjo siasa marach mar omamo, ogogo Jaramogi. Koro ne baba go wacho ni ng'ano ja higa 18 gima decide notimo emotimo. Jopiny ne ochako choko ne pesa masunde kapok oyie kata mar chung'. To nabed approached gi university students mane Nyando. This young man nodhi out more ransack the constituency. Koro awinjo ka ji biro ira bang'. Wach mwawinjo oko ni dwa dhi chung' ni en wach manade. Koro the third time I felt ashamed to tell them no. Okonyo Odongi Randa ne oloso ne romo kod Jaramogi Oginga Odinga, kendo kanye manomiyo Jaramogi Oginga Odinga jamna mane omiye chiro mar goyo mbaka kod jotelo. To chieng' moro gokinyi aromo gi ker mar Luo masani, Jaduong' Odongi Randa. Takone ni adwa dhi moso Jaramogi. Koro kayude takone jaduong' an abiro mna mosi. No ling to wacho ni to kare kano kabe dhano nitie ng'at achiel manosebiro ira kaka bajakano mane dwaro ni mondo support tich makoro watiyo ne en Otieno Dongo. Koro ine jakano mar ariyo. Tudruok mare kod Profesa Nyang' Nyong'o ne pek kendo ne giuso chama mar Ford Kenya, kata kamano ng'ato noyombe gwelo. Bas Profesa Peter nokonya yawo constituencies mag Ford Kenya e Nyando constituency nyaka yo Awasi. To nomination mane wachung'e mokwongo ne ok otimore maber. Jaramogi ne nigi joge modwaro. To silently taparo ni Raila bende nigi joge. Ora Kumu ni mondo obi ochung' ne nomination ma Nyando. Koro ka Kumu osebiro, to Kumu violate the constitution of the party. Ni oketo yiero itimo from location level instead of sub-location level. Ma ng'ato yombo wa ni iluongo no bongo. Karan nomako bura ewi gwelo no. But I appealed to the party headquarter. My party headquarter no nullify. Kaito Jaramogi luongo wa odeka Milimani. Koro wacho nani an gimomiyo luongo u. An nyocha weni kata ka un kanyo to Peter nyumba nyalo timang'o. Nyalo yudo. Nikech anyumba wasetiyogo mang'eny en ng'ama nyalo oro. To ka koro nye uyiero tawinjo ng'ato no bongo. Mane kaka koro noluogo bongo yo. No bongo moyombo. Koro neno ni mondo wawinjre, mondo wane kaka dwang'wa bedi ka candidate kanyo. Bas kaito luongo ji owuoyo mang'eny kaito luoga mogik. Mi joka no thuolo mondo gidogi go kura. Gibiro miyi ng'ato machielo. To wacho na nyumba ema nyaka dhi, to kik iwach gi ka. Nyumba no osedaro dak Muhoroni. Wane mwadhi campaign ni. Koro mondo idhi wane mwadhi wawuo gi jokura, gimomiyo wayie na nyumba makoro igone, ma ok wacho ka ni Jaramogi wacho na nyumba. Jaramogi Oginga nochung' kendo goyo dhoge piny, kendo mane kaka ne oyombo. To chung' malo to wacho ni bas an koro wach nyathi Kanoni ema dhiye. Anyumba rabora dhiang' iye lach, kata ka nyathi jokanoni yiero nyathi moro, to pod tich nitie abiro miyi. Ne wadok e yiero mayombo. Karan wacho ni odonje od bura mar 7 e kinde madwach sirikal ema ne nyalore. Gima ne itimo ndalo cha en ni gima sirikal dwaro. Nikech oyudo ka koko wa e party achiel mar KANU oloki kwa dhi gi yiero. Pogruok e paro kendo ng'anyo ne od bura ne ochakore. To ne wadwa boycott dhi e parliament nikech ne waneno ni yiero ne moyo kwalo. To Jaramogi ema nokwerowa. Nowachonwa niya, quorum e parliament en mabuge 30 kende. Kata boycott, joka biro raise that quorum to yala. Adwa ni mondo uchwe quick kodgi mondo weche mowacho, owachi mondo answer domaki. Karan noyiere kaka achiel kuom tipo mag jotend migepe. Koro yier the first sado cabinet to kaito jomoko defect. Ubondo gandore nitie majandhewa mani iluongo d'Obondo. No defect odok e KANU. Koro kose defect wa campaign kanyo mwaka usit. Bane makoro wayiero go jode. Oruwa jode. Mondo jode obi.
to yiero sado minister mar cooperative. Midhiero mage kod sirikal ne ochakore. Nane mantie kawuono ni, one of the first people mochako nane Kisumo ka. An chieng' mane wabiro Kisumo ka nani, police noluwowa ma kwadonje dalo Geka Muhoroni, to ne gimakowa, to gidwokowa Kericho. By saa 2 okinyi the next day, oseterwa court moseyalwa. Okel charge moro ni wawang'o ofis KANU. Wabedo remanded for 2 weeks, moterwa Nakuru maximum prison. Mwabede, nyaka chieng' mane waduogo e bura kendo, eko orengo appear for us, ma wabedo released. Kaka mano mak gi maro tergi Kericho, tergi nyaka Nakuru, ne chuna maring kata nyaka Nakuru kuro. Ma ne ntiere chieng' Nakuru na chopo, mina wuoyo nyaka gi magistrate by that time ne dongo ne to ikong sangi mano machal kamano. Ni ma yudo thuolo madhiri ofise ma wuoyo kode. Mkona na duogi, itero gi Kericho chieng' moro kanyo. Mondo koro amondu Kericho idhi wegi. Iti kama nyong'iyo bede bank ma lweti gwinyore gi pesa ka koro bayi odang'eyo ang'o mane bire pachi. Police ne nyalo chwadi seriously. I remember chieng' mane wabire nane no, to wayudo ka giolo police e Jomo Kenyatta Sports Ground. A political activity area wa maka ne musli an andogeka. Kae to kwa chopo kanyo to walor to wayudo OCPD. Mheshimiwa Karanu, unaenda wapi? Akona tunataka kufanya mkutano hapa. Ni hapo polisi anafanya mazoezi. Then I told him tutafanya mazoezi na polisi. Aya winjo ka polisi moro luonga chien to ka ng'iye no chwado ka giboka maneno mudho. Ere kaka nying mar Jamigingo nobiro? Jamigingo to aparo ni Musa ema opromote ahinya. To en gweng'wa tambe na ahero pakora na Jamigingo. Mane skunda manasome area mane iluongo ni Migingo. Omiyo wachal mar duond buche mag siasa e kindeno. KANU was a government party. To ka koro Ford ochako, unfortunately Ford obarore kapok wadhi e yiero. Koro wadong' gi Ford Kenya. To Matibo dong' gi Ford Asili. Bas koro parties mane gimbi ne en Ford Kenya and Ford Asili. To gi mar Kibaki mar DP. Okoni pogruok moro magalagala ne onyiedhore e siasa. I want to be very clear. Dikita dwana wacha adiera. And ngama nyaso awaro. Joma no stand gi Jaramogi to gi joma stand gi Raila. Manu biro ka koro Ford Kenya osebedo party. Koro joma no stand gi Jaramogi ne feel ni we should be faithful mondo wa support Jaramogi. Jaramogi no wacho no a number of things. No wacho no ania ni kumodu wateroa orenge mung'eyo. So most members of parliament in the 7th parliament were not supporters of Raila because of what Jaramogi told them. Jaramogi luongo the last lunch luongo kama kaito kawo 3 weeks toto. No luongo wa kaka members of parliament. An treasurer mar duol during our time. The later Luoch Polo was the chairman. Otieno Makonyango Malego Usoga was the secretary. Koro luongo waka gi wabuge duto mag luo e ode ka. Ji ariyo kende menoko biro. Professor Nyang' Nyong'o ma apology manokel ni that is the day mane jaodo nyuolo nyathi bawuoyi. So they were in a celebration mood. The second person manobi okobiro en Raila. Tawinjo ka Jaramogi penjo Rengo, were osiepni mar Raila. To Rengo wacho ni owacho no biro to aneno koko biro. Koro that day emane Jaramogi wacho no a number of things. Bang' Jaramogi ne magoro lalgo chama ne doro jal mane nyalo tayogi. And personally nakawo initiative to talk to Raila. Kawane airport. Munda penje ka en interested. To no kwera ni en podo ywak. Apenje do mina kinyi ywak ma kata gini siasa ka be ywak aminga ni karana podo ywak. Owamany ng'ato to yiena ni ye. Koro ne wan bang' Orengo ka Jaramogi no wacho nwani. Whatever wuoyo ka to koro miwa thuolo
nwadwa dhi yiero kaka luo members of parliament ng'ama dhi laro vice chair mar Ford Kenya to nwadhi yiero Kasiyo. Chieng' mane wadhi Raila no insist ni mondo adhi kode mtokane ma wadhi kode kodungi randa be nitie kwa chopa Ahero to penja ni janyamwere gima wadhi timoni inene nade taling tagon jakwa mabiro wacho ni gimoro ma ok yiero. Tell the truth, so I'll tell you. Ana koni ni kigidhi chungo rengo nikech odhi ombi. Nikech gia gima baba udon wacho no chieg bano luongo wa odu mane okibiro. We orengo dhi, as usual politicians will make mistakes because I make a comment. Ma is just a by-election. Bang'e jibiro luongi mondo ikaw the seat. We never talked for the rest of the journey nyaka wachopo Kasiyo. Kendo dong kwaduogo kode ogo kura morengo yombo akumu be koro chungi kucho dien be koro ena candidate. Siasa mar ng'at man kod mbi ne oyangore kind Moi, James Orengo, Raila Odinga, Alo Giek to kod Jaramogi Oginga Odinga. To Raila kaka ne oyombe no to giriwore ga kumu. Luongo ji Jaramogi madalo po. Kama ne waparo ni wadhi bede. Nikech ne waoro jaduong' moro ni Mbewa Dede no ema ne ng'ato Oginga. But I think ne Raila ne jodwa ni mondo chaos obed kanyo. Ne gikelo ji e dala kanyo ma wajumbe gi ji no dhaw ma ji odisagree, ma ji opogore. Mane pogruok ma nobedo, makoro jomoko jorengo, jomoko joraila. Kata odoko ni CDF ne onge kamano, to kod osara mar siling' 10,000 dwe ne pod okonyi gedo mag sikunde. Wane waonge CDF. Salary marwa, official salary was 10,000. Alendu secondary school. Migingo primary school. Okoni siasa mar ng'at ma japiny winjo ne umet ni kindo buru to kod ochanda. Sama na bedo meya, ng'ama na wuoyo go ne en Raila. Chieng' moro no luonga dalane. To noyudo chanda jo campaign go buru bondo. To noneno ko chanda dhi matek no buru. Koro the first rally mane wadhi eno dhi kwero chanda mondo we no buru we kuodo wi oburu. Dhiang' iye lach. Chumono chanda no yud kamoro. Okoni ne othiche oko kaka meya ma Kisumu. Ahinya to kod jogo mane en godo machiegni. Ogola gi joga mane wabedo go nominated ka. Koro okel Sakil gi joda Sakil mane Sakil obedo go nominated. Karan ne yudo lemo mar od bura mar Yala, kata kamano ne ok yot. Muchuki moluonga kuna ni Karan watieko tich ang'o ma koro idwaro. Tawajo ni ana people's representative. Adwa ni ka second Yala biro to consider. E higa mar 2007 gi 2008 Karan ne okale matek mane okel kod loch mar Mwai Kibaki kalure kod chung' mare madon bura mar PNU. 20 houses were burnt here, including my brother's home there. That person who has built a nice small house there. Chivi ariyo my area wagi, their houses were burnt. All my political supporters, their houses were burnt. My vehicles were vandalized here. Mob, kok gen organized. To how you are few people, it's easy to fight them. Because Nyasaye nyalo konyo the best way munyalo fight. Gichopo ka piny koro lir moko generator. By that time stimbe gi ne pok ochopo kuonde gi. Ne gimuomo rot ma gichopo ma generator mane oketo dala ler ema ne gikwongo gikwalo. Koro wadong' gi mudho. Just imagine a situation like that. Kata kamano, chulo kuoro ne onge pache. I decided to kneel down and pray God. Nyasaye no oduoka. That is the second time manang'eyo ni kare Nyasaye kelamo to duoki. Gima nyalo wacho maduong' ahinya kuom babo en ng'ama thuon. And sometimes gimoro ma in samoro nyalo luoro. Ma iyudo ni wacho nen, hey, I think ni daddy ma gima kik idhi tim. But you'll find that neno nyalo timo. Ok ahero siasa. Na donja mar puro onge gima nyalo timo, but ne ok en gima ne nie ngimana. Nyakora Magajwang' erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni in bende koro telo gonye. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero. Thuon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Min shabikina na deku plestena
Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviatorshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Hata nilitumia location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii check yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya Jipange ushinde na View sasa. Asante. Jipange, View sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Tulisema tunawaletea discounts za ajabu na ya kishua. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package kutoka Quickmart. 100 pack soft leaf serviette ilikuwa 125 down to 89. 1 kg Jamaa cream bar soap ilikuwa 250 down to 159. 1 kg Ariel fresh spring detergent ilikuwa 479 down to 279. 10 pack unwrapped rosy white ilikuwa 395 down to 259. 800 gram Pride lemon fresh paste ilikuwa 399 down to 279. Hii yote itakukost 1648, lakini ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1145, meaning utakuwa umesave 503 shillings. All you need to do is piga *487*5# na ulipe saizi. Ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kwa umelipa, and you can go and collect your product from any Citizen Duka counter katika Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Lipa saizi ndio ufurahie discount yako ya kishua. Ka bado stock iko. Citizen Duka, home of discount. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula, mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 07337 kata 07335 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Machiegni mesamarweche